Erokamano ahinya Judith kuom report machalo koda mano. Pod e weche mag thieth ni Migao mar Thieth e kaunti ma Kisumu koro oseyango ni koro gisethiro nyaa mar muoch Nyaldiema mayando nego ji 2. Jatend Migao mar Thieth e kaunti no Dr. Gregory Ganda wacho ni nyaka sani onge jatuo mar Nyaldiema mantiere kuonde thieth kata achiel. Omedo ni yande gitiyo matek ma githiedho kuonde umbo pi ahinya to e kar dak ma Nyalenda mane ichich godo ni oganda gole pi molil. E weche mag gomo mag jochiw thieth jatend Migao no olero ni giseyudo pesa kowuok e sirkal mamalo kendo gin kod geno ni gidhi chako chulo jochiw thieth juma manyien. Today we only had 2 cases suspected who were treated and allowed to go home, and the other day we only had 1 case suspected and treated and gone home. So as at now we think we've been able to contain the situation, but we'll monitor as time goes by to see if there will be any new cases which will come up. Fortunately, we got our allocation from Nairobi on Thursday, and it entered into the bank accounts in the evening. So we're expecting the health workers to be paid sometime next week. So for now, at least we are able to run our emergency services. Our ambulance services and lines are open. Ramogi is our main center for treating people right now. At least all the theaters are working. The maternity is working. We've made sure that maternities are working at least in the peripheral facilities, in Ahero, in Muhoroni, Nyakach, and in